Jadolo maduong' mar kanisa mar Anglican e pachoka Archbishop Jackson Ole Sapit owacho ni kanisano siro okang' mar piny Amerka mar chungo moko kuom kony mane gichwalo e pachoka e kinde mokalo. Kowacho ni jotelo mag pinje Afrika onego chiew e nindo kendo girang yore ma ginyalo dongorego gin giwegi. Koloso e mbalariany ma St. Paul's mantiere Kikuyu, Ole Sapit nowacho ni kony mosebed kichwalo e pachoka e yor omenda osetigodo marach gi jotelo e yore mag mibadhi ka pesago kosebedo ka konyo chenro mosemiyo iorogi. Sapit ne loso e sach nyasi machako ayanga ka tiegruok matimo nonro ma jok mamine ma jodolo mag SK kamano e ka tiegruok mokwongo makamano e Afrika. In the way we manage our public resources and in the way we manage our affairs and take advantage of what already God has given us. We are given a balanced climate. We can grow food and we can satisfy ourselves if we have the right programs. So I think Trump disruption of the rest of the world must be a wake-up call for us to be able to think. Every other economy grew, not in easy times, but when they were faced by a crisis, they think deeper. I think the other big problem to our development agenda is greed, and particularly to us leaders, when we take it away from people, and instead of development, we focus on collecting for ourselves. We should be reminded that no matter how much we amass, we will leave it behind.